Universal health wadhi mbele. Mar adek kendo, nikech to ma awacho ga pile ni sirikal nitiere kuonde mang'eny ma sirikal gole pesa ma jopiny ok ong'eyo. Amiyi example. Member of Parliament kata MP ka MP higa ka higa imiyo milion 137. Kikwano MPs wa ma Nyanza sani, MP ka MP oseyudo moloyo milion 420 for 3 years nikech 137 or 140 times 3, 420 milion 420 osedhi e constituency ka constituency e Kisumu County, for instance. Mano 7 constituencies. Kiriwo milion 420 per constituency times 7, mano bilion 2 gi 800, 2.8 billion. Mano mosedhi through CDF. Ma MPs tugo tuga e constituency ka gitiyo, ok ni gitugo go, gitiyo go. Ka ing'iyo county government ma Kisumu, higa ka higa governor Owili gi Professor Nyong'o Owili imiyo bilion 12. Mano nyiso ni kuom higni 3 gi giseyudo bilion 36 mosedonjo Kisumu County kanyo. Maluwore onego bed luwore Nyalenda kanyo, manyaka kanyo kidhi onego bed ni ing'iyo ineno bilion. Kisumu County ka Muron kanyo, Katito kanyo kidhi onego bed ni ineno tich ma bilion 36 timo Kisumu kanyo. Iwacho ni pesa no pok ochopo. Koro miyo pesa no nitiere. Koro tax ni kata osuru migolo ni be nitie yo mochopogo kuom ji. Ka ok mano ero kende, nitiere kendo pesa mar government o ma sirikal keto directly e projects mantiere. Sani ko idwa ger Kibuye, allocation nitie midwa keti mar 1.5 billion wabed ga a mega market Kisumu Kibuye kacha. Process no ang'e ni sani Nyarambe otelo ne chiro mano dhi mbele, to ang'eyo ni mbele kacha idhi ger chiro nero. Jubilee bidhi kete pesa. Okay. Koro in king'iyo gigi te, Trevor, ing'eyo ni justification ni tax mwachulo cha kata osuru cha dhi konyo the welfare state, konyowa as a county ka Kisumu to move. Okay. Anyalo tajo ni projects mang'eny. Anyalo tajo ni kimiya dakika achiel, projects mang'eny mosetim ma pesa mabiro directly ne ja piny nikech osuru migolo. Kachako, achako matin. Chiche ma sirikal gero directly mok ni through county. Kachako gi Migori, wachako achaka matin mondo iwinj awinja. Sibuoche market Uriri oger, mano pes sirikal. Oserumo, mano oseger morumo. Sirikal nyocha okawo sector mar niang' mosechulo pesa. Ma ang'iyo Muron, ang'iyo Miwani moko, ang'iyo Muron, ang'iyo Chemelil, ang'iyo Sony Sugar. Nyicho ochul milion 365 ne debts mag jopur Sony kende. Center Nyamtiro Road, Isibania Road dhi mbele sirikal 80% complete. Uri Technical and Vocational Training Institution Institute mago dhi mbele osetieki. Stella Sibuoche Gogo Oyani Road 80% done. Osiptal ma piny owacho mane wadhi yawo be osetieki gi 50 million shillings mogero. Project maduong' mar Ketraco mantie Awendo Masaba be dhi mbele. We amul ma Kisumo mondo iwinj gima awacho. Kisumo kaeri, apart from koro Soeno bro konyowa be mwase push ni wakete pesa, mano national government. Wantie gi project mar Kisumu Marine School moserumo. Kabonyo Kanyagwal project madhi mbele midhi tim at 2.1 billion. Mamboleo Miwani Chemelil Road nyoro nye contractor oneno waziri noromo gi contractor nonego adonje meeting na leo to ineno ni section nikech en divided into 3 sections. Mano barabara ma sirikal gero ma this year alone nokete budget 900 million monego ger go barabara no. Mano pesa moa national government. Kisumu last mile water project sani eri weche mag stima be sirikal osekete pesa nyaka nyicha Ondai donji nong'iyo the fairness mar electricity distribution. Magi pesa mar national government gi donor funding miketo piny. Mago kawe pesa makoro donje through county government. Sewer project ma Kisumu was expanded, control tower project dhi mbele, kendo affordable project wan go Makasembo ma Muhoroni be nitiere dhi mbele of the, isichako wang'iyo ni sirikal keto pesa e projects koa e national government. Homa Bay County ema oseyude mang'eny kendo affordable housing ma Homa Bay ng'eno oserumo. Sirikal nyocha oketo 227 million. Mfangano ring road be osetieki 53 kilometers mosedhi mbele ma nyocha okete 299 million Kenya shillings. Mbita Sindo Kiabuya Karungu Road, Angolo Muok Road okete 2.9 billion. Mano is dhi mbele. Kidhi Homa Bay kacha ka nchi devolution conference rumo, frontline mar lake kacha molosi maber kabisa moket a modern fish market. Homa Bay ncha dhi Murwenya partly because Gladys Wanga opump in pesa mar county. National government boketo pesa so Nyawang'aya tiyo to sirikal be jiwe Tiyo. to waneno change, transformation. To mago tilero maber.